live Chenro mari mar Kuku Mar Wach odiochieng' ma kawuono wago mbaka kod migosi Chris Owala to nikech ing'eni gin weche mathoth mokalo wach mar boda ero mar Kericho. Ng'a wacho adieri, Senator Aaron Cheruiyot wacho ni kik mondo mi jo Kisumu County chok osuru e chiro nero Masondo. Kisumu County Senator Lolwe Tv wacho ni en owuon osendiko barua ne Senator Aaron Cheruiyot giseluonge komiti kendo osingo mar dhi kuno mar dhi kod gimbaka magi moko gik manyaka walachi otada jakoyo kamidio former ne oketo nying wad mar the late gidhombo kapoko longo nying ni the late otada jakoyo ang'o mawayo modong karapar future mar gik moko ODM kar ng'eni nyoru waloso wach ngiri koda gi jalugora machon manyakach to nyaka wang'e jakendera tero mar oganda gen to giwacho kik wiwil wach nero mar chik mitogol Kisumu County mar iko maka okikaw joi kapok ochopo tich abich to idhi kweth mar ringre maromo 60 to kod 9 kachiel kod moko mathoth. Barua macha nondiko kod Kisumu County ne od fwambo mar Kenya kairi jofwambo e yo marach koso county ema dwa gae jofwambo tiyo tijgi live. Chris Owala jambo man nitiere nade ndalo di kodi nade yen sadi kichiew ti gana Nyasaye erokamano kichiew biro ti gana Nyasaye erokamano pinyo timo ido ka wigni chakre nyoro wachako waywago wuodwa mar Ndiga okdano nyaka nyamin wasia ywak kabisa walalo jotelo ariyo madongo mokwongo wakwayo Nyasaye oket chunygi kama ber mondo mi jo familia gi teko nikech ng'ato lano kolal kindu to for example kaka jakoyo Jumbe en pod en ng'ama potin ing'eni higni 54 lakini chuny ngima kichocho life chako at 40 kodo Nyasaye okawe tu ali ayo ginyal jatich ma jopiny ma friends alwodo mane odwa bedo women rep ma Josia ywago the women rep that was never was bendo mako chuny Josia motegno nikech ido ng'ato ka jakoyo ndiere mane ni parliament jakoyo en bold kata keno ok en bold gima to wacho makati kata iwuok to bro wacho kati ng'ato bro kwere taparo mbino biro kutelo to ido mbino mar wacho gi kwero gik moko no ng'engwa joma ne telo do Nyanza podonge kode ido ka ji dwa wuoyo to ng'ato kudwa wacho gimoro ma wuok oko an kuom family mar Mheshimiwa Jakoyo ang'eyo gi mang'eny zaidi asebedo machiegni kod jogi go owadgi ma daktari George man Mara Medical Center wachiegni kabisa nyamin gi ma jaoda Balozi Odembo wachiegni kabisa wachiegni makata wikariyo mokalo nyocha an gi nyamin gi idalane an wabedo kode mogik ahinya but mano wabedo kode machiegni en chieng' moro Madaraka Day mane abedo go Balozi Odembo to ne wan kar Mariam House kanyo to noweya kanyo narit ne Mheshimiwa Jakoyo kabiro tanyise norite matin to kane Mheshimiwa donjo to ang'ise ni Balozi odhi Nyanza Club duogo to wacho na karabro nene bang'e to ne kobet to dogro loka to dok ot kon kanye mwanenore machiegni kode wawuoyo kode machiegni achiel to mar auchiel makoro bangal man taparo no jogembro pare mar tut to ok jogem kende jo Kenya pare yore mopogore opogore gik mane ikwedo e Kenya ka ne achiel kuom gi mane chungi wach mikwedo makwach gidok en kod chung kodi chung nyaka giko lokruok mare ok yot. Neno ka seche mane jodubura ne chwalo ote magi magiti koda gikuyo jiduto te kor sirikal kor joma pingo no poyo migosi Jakoyo kamidiwa nyako daga ni chung mare kachiel gi chiano ero mane en godo be wan gi josisa podong kamano jadwa inyalo sir gi konde gi kocha chande tek yudo josisa ntie josisa moko minyalo sir konde kocha bato kagiwuo ka Jakoyo ang'eyo achiel ariyo adek taparo no ber Jakoyo achiel
ang'eyo joma jakoso golo from ground omiyo bedo dhano kata ne media ka pa ne platform kata media ka o create platform yes create employment to ne ngama okinyel ng'iyo no en kanyo kich interference mare tin onge kanyo ng'eng'ne ibiro ng'eyo ka ng'ato king'amo ng'eyo matute biro ng'iyo ne en kanyo joma ng'eyo sipa moro mane nokawo ogolo dala boketo nyaka ofiso minority otiyo dong koro en ng'ama ne nigi chia ne ng'ama ka iluwacho ne ng'ama gadewe en odewo ganda in kidewo ganda to inyalo chung kod kinde ka kinde ba igon gi lweny kich aparo no nitie jotelo mang'eny gi Luland ka ma sama kiwacho gimikwedo to biro kwedo mana i tok pasia to konyal kwedo e dala moro konyal kwedo gine lela kama jobet piny ma jineno chande mano e gima podi jotelo gi wadhi miso go jakoyo kwedo to kwedo nyaka giko ok obi lokre kore kora paro mane kitelo onego wanacha kendo onego waket olupi mondo dongi oganda gik maseche moko ne jakoyo no kale sama ne koro chiegni ma mandalo matin kena sina wewa nieri iparo ni gin gik ma no celebrate jatelo kane onge koma dieri bende wan oganda nero madhialo yawuotegi kata sama gionge telo ing'eno kinde oganda en oganda ma thankless kata sani yudo an kinde ma ok jasiasa basi bedo machiegni gi jasiasa yudo ote moko ma ji oro ma contradict kero ok yal dwoko ng'ato na iwacho ma to nyochi kawo ga chung ma kod ng'ato yes koro ai ng'en chik tho chik mar luo chik mar bible chik mar philosophy mar dongruok wacho ni ng'ama tho goro ga gobe koro ji pondo ga tok mano mondo koro kata kana ng'ane kadwa to koro kotho ta wacho no ber to nene atimo ne makosa moro mako pon ng'ana ni chier kawuono wacho en tata in be kara di paka koro gigo to nitie but because joluo wacho ga jopiny ng'ama tho goro go kiwacho maber kuom tisal migonye bende mondo bed thuolo mondo odhi nyise kite maber to an gima dawacho no onego apar ji duto sama gin telo kod sama gionge telo ka gicontribute n'oganda yore mopogore opogore koro onego apar gi mna kende sama koro gin telo ka koro iwuok itelo kawuono to wanyalo mudho law kuomi ok en gima ranyisi maber pati mar ODM ineno ka mae ben fuok mag ang'o ma nyaka giloki mondo kaka legacy mar gik motara no chung ne kiduong ODM do gen wacho because ODM ing'ena party and about power power en gima rach zaidi idong haram power maonge value en gima rach kidware kaki chopo doesn't matter en chopo kacha koro party mar ODM to an okana kari member mar ODM na party mara mara anyala I believe no kitimo maber I will support you timara I support you to kanyal bedo member mar political party kigik mwatimo miwa sio nyaka bed ne nyalo bedo balance ma ok nyal doki koni kita koni to party mar ODM to ado paro matut sana kitu ndo gilok party kaka gitimo ngin kiwache no Orange Democratic Party to in your distance onge democracy is a very en gima malicha to democracy ni onego bedne any fountain en pi manyayo party to ka parties bedo no gik moko ichuga kaka wuok kia onge historia kirango NC South Africa ido ka okinyal much donji party be elected today to iwuok kanye historia mari party chanade so jongi party ongo bedo ngi historia do mara boro tamo ng'amo kwalo pesa kamoro no obro nyiewo jika tinyere MP ng'ato kwalo pesa kamoro obro nyiewo jika tinyere gavana obro dwoko pesa mano kwalo cha koro di party onge party philosophy koro kanya be nitie ng'eto ng'ato kan wach nero mar ng'ekne
awabedo gi ng'e kendo onego bed ni wakawo a moment of silence kapok wachako, to koro wakawe sani kwatiyo godo wach niri mar otada jakoyo Kamidiwo. Nendigi kwe Woodgame, nendigi kwe otada, nendigi kwe former jaod buranero mar Game Constituency Washington jakoyo Kamidiwo. Wadonjo wach moro machielo jaduong', wach nitiere kari mar border mar Kericho County kachiel koda kagi Kisumu County. Nyocha Senator Aaron Cheruiyot nowacho ni mondo mi Kisumu County kik dhi choko osuru e chiro nero magine masondo. Kawuono ero gokinyi pedo utawacho ni kacha chande en kar piny luo, en kar Kisumu County monego bed tich pod dhi mbele kaka pile, kata kamano gi singo mar dhi kanyo. Ang'o matimre jaduong'? Aaron, kapol kwachopo kanya, in 1 second. Yes. I toja koyo no. Ntimi nyadendi mabe no alalo nyo kon Florence Alod. Nyadendi no nyara lekwa. Nyadendi ma migosi henya jawde no sipna no fuare. Obende ni okan mamalo. Mane rik di mana bedo umande. Ne omweke kan kech mineno mawacho mangi demokrasi no. So robewa kwa Nyasaye ketinyo maber en gi nyithindo matindo mondo Nyasaye ota jogo mondo chieng' moro en gima mayom. Okiyota hinya lalo mama kapodi tin. En gimoro ma jimeshimeje ko be nyalo potindo. Koro jimatindo go kata ka jimoko dong kodu to joma parent no soto kapodi tin en gima tek mbele. To kwa Nyasaye do mini dual kaka jakoyo ne mini duato. Koro jo familiano Wuok neri gi mono to meni to asebiro chakoro. Dagi to minera gi mingi jangwene family in 2 weeks and give ma nyako roch sati dalano matin. Kora paro ni Nyasaye man kende ma miyo jingima bro mi botelo ne gi mondo gibedo go paro motegno. Kendo tel ni mondo gik moko ma manyalo mi chunyi bedo mayot. Mondo ben matek mondo Pati ko Nyasaye mong'eyo gima timo. Wan wacho ni wagol maneno kamano ok dwawacho ni oyo kacha to ne kose. Wacho le beto mande life, wacho no oyo wabendo wani ndara kawaluogi. Koro gim tel no mag no space. Ero kamano. Kwa dogi wach mar chiro bany sondu. Yes. Sondu na border. Ntie kuonde ma kirango mantie go boundaries conflict. Musobedo chakre wachako siasa mwachago bang' moi diro moi mar alfariego 1992 nyelo paro sondu kato okasno yoro sondu raja sereneko oken gima chakre kawuono kirango Chemelis border kirango Maseno area Ng'ori Kiboso market gin kuonde ma onego wariye matut kendo ng'ino watimo ga tich moro mar conflict ir mone ma conflict sensitive areas manyalo malweny nyalo muoche samoro sondu na chiel kuomgi gima jogi do timo senate no power not if senators do ayuare as senators then okay carry kichikana winjo statement ma Senator Kericho wacho then amounting to inciting joka. No wacho ni Kisumu pushing to Kericho County. Maniso ni gidhiro gidonjo Kericho County. Sondu belongs to Kericho moko kanyero. Authorities osejwango jogo poko dhi kao chik asto wacho ni en jatelo muji ywak mar japiny michopo kanyo ero. So gima dhi timore suru jogo county government. Professor Nyong'o, Professor ma Kericho gin professors ginyalo gore sime gi suspend choko usuru the time being kech kantie no man's zone, no man area. Yes. The only one choko usuru now kapon tie dispute give a job you trade grang solution give the senate good take on market committee mondo uoga ba guidance idwa kete kara nyaka karango to nikech iwacho ni wuoni gino chakore chon ang'o mer sasa mori e siasa to gige kibeti to samore ore motiyo kamoro achiel to gigo ntiere koda gikwe ingen jo siasa makelo kuko kane ido kigoyo kidhi luono songo iye kucha ido ke jiwacho no
kama to campaign tawacho an kitera tabro claim with right boundary kit kacha karwa ngati kata mana dhiga this a campaign seneta momne campaign moja na kutera tadi claim maseno adidoguno. So the government, national government, that clear or team boundary will clear on the market. But you want any map watching it soon to nitiere Kisumu County to roadside pronouncing not even could like moi ema keto sondu e Kericho County kuru tigi map koso tigi watch marja siasa live Chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Chris wala wako kode mbako chike kuma thoth mokalo sondo mantiere Kisumu County koso sondo mantiere Kericho County angomo nego bene timo mondo be oganda man kanjero odagi kwe maonge chochni kata chiel kikigole ka banye machoka e telo mari mar Chenro mari mar Kuku Mar Wach. Machiegni telo mari mar Chenro mari mar Kuku Mar Wach wendo na pod en migosi Chris owal penjeni to nyaka karango solution mo achino oda manya karango je ingen what kauga ugene space kaunge siasa kanyikidi election kod kawasiwang temporary peace to kinde ntegwa kizungu wacho no invisible violence and violence makine then invisible and and that's why it's invisible but it's a violence korojo moso da kisondo ntiega conflict chiro kanya kata mana kirango jo kone ido kata kajibane wach kagi mon election tingena election mo ma tuo ingene no conflict they move toward one direction. You can never change. So, in Ipen nyaka karango, in counties nyaka take lead in boundary continent to IBC. Nyaka demarcate. So, it's also not easy. You don't have demarcate pogojin kojoka fully. Human being bro, you don't overlap. What we Kenya no nyada kama no. But kodo kocho posa suru to korwa de wacha nyaka be suru wa. Ngene pesa koko kido. Yes. Can't dispute the market was suspend to kusuru or ware make pesa to clear an independent body. Ko pogo Kericho County. Yes. Ondo kama nyelo kelo kwe. Ondo Kisumu goal your taxpayers from there. Jo Kericho goal taxpayers. But kama ibeto di parni ma en giba kizungu lungo ni a political problem. This is a political problem. Yes. Okay, problem obu created Japan. Obu created by the siasa. Emi nyoro haro nyoro the goyo politics. Yes. The market. Game yo Owuta Gaharod gives senators. Gives it Senate. Yes. I know we are not in the Luongo committee, Masma Senate, my judge on the answer committee. Submit the issues. Give a go siasa. When the senator would not nigi setimo, to migusano cheriot, low talk chiel. Moche di ko nyaka giluongi penyo do itango mi poko bedo summoned, poko nyo kumana na mulungi kendo. Speaker mar Senate. Yes. No pama someone. Yes. House and Appeals Committee. Yes. Someone nani. Yes. A committee teacher. Want to appear or explain position. Kailo say explaining positions. Kisumu County say explain position margi. Kage wachani body mwana kada ringi ngata umbro bedo my eginene. Mucha nyaka teacher beach. Ede konyi giti ko gi milongo ne mass burial. Ingen apa no government. Government can go carelessly. Kisumu is a government. County is a government. Yes. Government don't work carelessly. A government can manage the people. Wachani kido iko je mass burial and careless. That's a careless talk. Ingen road John. Yoto imuchari. Jogi sokuja ngatuma ngati yoto onge kata teko
sama dogolo ng'ate oter dala pod ogoyo chango. Government can come go corona wawevu ni jogi ing'e kiket measures moko ma facilitate me to achieve. Ok nyalo bedo ni go punish ji to kirango option ma nyalo miyo jogi mondo survive. Ji lose tich. Mar ariyo, ji motho kendo moko tho. Kikawo gibidhi iko with identification. First must identify those people. Be identified you well. Mark and Harun or Kama family ni waso rich. Gibe gisoke to gino gazeti wiketo nyingi jogo. Gisoke to gino gazeti giwacho no. The following 200 people get ngane. Bodies lie kama. Yes. Kech kanga tino lal. To apparently no negi. Kai you don't know negi. To ngino ibro exhume kanye. Semi iko without identification. Yeah. Kena pod court case. Semi ike be gole. Idi gole negi chako gole kanye. Manyise ne gima chiko kuye ne Kisumu County mondo gitime kigin Kisumu nyaka kawo court order kadwa yiko jogi. Court nyaka migi authority. No koro with you masquerade with you kakuso advertise. Eto kurunya. President. Koro government mamwewe kama mabwogre nindo. Yes. What government? Government makalo chick. That way government exists. Government of the people. Ka okolo chick. Tuenye donyo ni gibe. Government is not immune. Okay. Yes. Ngato nyalo wacho ne wangiuru the burden of cost, wangiuru ber magini nyalo ke the process mar BBI ni ne BBI ni moko ngio the process. Kuru wakele wachiniri wangi gima Kisumu dwa gengo mongio molo lai magelo. Jim dano moto kol corona. Yes. Kisumu ngio ber ngini bache magya oyae. Kisumu control leal. Kisumu stadium ongi sanitation. Give a chase the wild wolves. Girang the where the rain is beating them. Okay. Girang the back. Yuru kumakoto goyo ugoto yuru lawa le aoyae manopacha manoparo wana migosi Chris o wala live e Chenro Mar Kuku Mar Wach. Kailo se timo gimono kako na ubenti muni Kisumu wacho ne gingi mana gik monego bene timo. Nicha ne gidiko ne nation ajadu kagi wacho ni okotlo gik moko yo makar do mwana luo chik koso. Inge the hostel. Jomano wuoyo gi joma adults. Mano o express. Ne gingen gi Lolwe TV. Donc no kawo nyaka staff mar county government. Yes. Neni TV. Yes. Staff mane tuo. Yes. Mancho ngelo rengo bende. Yes. Kod moro mangima. Kod gine go makna ka the in charge be no work. Mano stop. Gimane giwacho ingen okwanyal bedo ganda ma gimoro hinyo ji to wapando waumo gini wuok bende. Mano sirikal mombachi ni but giwacho ni kogoloko to di to gilosi okinyal corona sokalo space ingen ka ne HIV to biro e Kenya ka no bedo treated ka gimoro ma kingi HIV to jiringi doho kada plague. I don't know. Kini ngato kuya chopi odi nikech nyathi ni nyato et or nyathi ni jaodi nyato ayaki. Omi ayaki onego ji zaidi. Kidhi luo to nano ngate ma ira nyathi na cha. Nyathi na cha kata ngamo ng'eyo no ayaki onego ngate. To jirani onego nyathina. And that thing would don okelo sigu mang'eny oganda. Stigma. To ko wacho ni awa confident wanyalo survive kode but watimari adek wanto koro kacho na anja ko survive ngeno pod ji kiagan covid kuno moko no covid ntie nche ngato nyisani ano we miyo wa masks kachiel kod sanitizer wan miyo mogo gini sirikal do chimo godo because kaka sirikal behave yes miyo jo piny bedo suspicion yes sirikal nyaka miji proper information full disclosure. They speak out. Yes. No, yes. Jakom to work, don't. Jakom to work, then victim. Yes. The other people work. Yes. Why did not recover? Don't know what was he saying. He was passing a message. Be careful. Yes. Yes. To Kuru County,
The challenge one go, look at Kisumu. Kisumu is struggling to have an isolation center. Yes. Because the location for my healthcare. Can I go COVID audit my report my Kisumu? Yes. It's only queries. But man was any person 13 mar county zero. Pesa manto mengi ma COVID ka. Nyan milioni na dimo mirasa. Milioni mia ngwen. Awinji. Check na milioni mia ngwen otima ngo. Magiti muguri innovation. For how many years? To count. You see, a government. Yes. Madwa konyo Uganda. Yes. Nyaka be honest, nyaka be transparent. Onge gimi kalo because jogi no wuwe mondo konyo jomo moko. Ki bed no kiano gini ntie. Mondo ingeno weyo gini yeno maki bire kama ichunge migosi Chris. Ipa ni counties maone go beni seyo ni COVID otamogi. Koso nego beni wacho ni awa umumo jite. Koso state mar health marwa COVID kori yo manendere. Which is which gini kimoka dek ma kogo nyalo chen. One go problem mangen. Yes. Problem mokwongo and they are not themselves. Dano okun lo chike monego lo. Mamondo waduok COVID chien. Kidhi liel pujuchano line ikata jidwa chiemo. Kidhi liel pujiti marita. Minya ka police pesa mondo giti marita. Minya ka police pesa mondo giti liel. Mara kidhi police dango public transport. Police kochopo mdogo chopo bedo flag to ikawo pesa to jiyo bedi mtoka popo onge mask kada mtoka no onge sanitizer. Mara dek kidi chiro ne kana ko biro chopo ne TP inatemo kitu P inatemo kitu sanitizer dog ngi machon were gu gigo to mane po idwa sayo ni government to mane I was telling you one was everybody actually everybody in grow okay. But I watch man the government e won chiro government ko nego yaw chiro ka onge regulation government nyalo chiro ngi teko gimen ka usuru sama ngato uso mandazi ngato uso nyanya to kama uso ni onge pi serikali nyalo kawo gang machuni pi mondo kanyo sama ka usuru irecha what are you examining yin kata kama ka usuru no risk yourself. Serikal man duto nyaka ma national go tende duto ne do oweyo kawo cash wa reduce kawo cash watigi M-Pesa reduce net pesa ingen just sasa gibennego di at a high rate in a day kija siasa to be exposed themselves jadini ni pesa cash money not to be remi cash government, national government, county government, yes, he has failed in preparing. Look at Sia County. Sia again, onge ICU achiel. ICU onge kata achiel in the entire county of Sia. Koro, kakoro idol ICU mo survive. Kukeli ringo dinda ramarachi kukeli chobo Kisumu. Don't get find that. Kose wane actual master. Yes. Isolation center. They were watching no Nick or net med staff. Kisumu poko med staff. Instead gindiko reinforcement officers. Kitimanga gindi andiko wadegi. In fact gidwa timango to there's no staff nurses minyalo medo. Kitikana to near isolation center. Yes. Ro nurse. Ni kamera mtie. Wachwani mugikeno as Uganda. Skamwa chope sani. Retro can marry. That's another nyaka ritre. Serikali so wewe wetu nono. Nyaka tema tek mundo wa ritre, mundo wa dag aminga. Koko mano twaburo hinyire zaidi. Kitijini zo chopo nyaki gwen. En kamera mara. Kama chopo sani nyaka waritre ka kweli redo gini bro hinywa nikecho se chopo nyaka gwen tende mtiere kamera mara. Mano pacha, mano paro ne ruman migosi Chris. Wala kata kamano aungora e parachiel no ero nikech ka okwatang gini ditieko mano meachako campaign miluongo ni bedo anyal ka COVID ogore kumo koso kaka jo India no ikji no kaka ikoji no bedo matek mane nyono mane ji kiwuotho ka eri manyalo chado lo madano e manyalo tigodo
iko ng'atnero machielo. Erokamano ahinya ne jadendi Roslyn Akinyi mane nitiere kamera 1 kachielo koda kagi migosi Dan mano Kanyero uri Nyakach Likwenyo mabende senior producer kendo editor mar chenro ni iri. Bedo gutieno maber kachielo koda ng'ata chenro bedo kare kod wendo maro bende migosi Chris Owalo kokawe kanyo yiem no biro kare chieng' tich adek mar kodi mbaka. Nyinga en Haron Otieno.